Gie kinde ni watudore achiel kachiel gi Crispin Otieno e yor simu mondo miwa weche matuch koa e doho ma Ogembo kaachiel kod kwayo mar NAT. Crispin Otieno, kapo ni nyalo winja, kawuono ne wang'eyo ni jopuonj manitudo kod kanda maricho mane chuno nyithindo mondo tim ranyisi mar hera ne nitiere kaka ne doho dhi wacho wach moro kuom. Ginyalo miyo waler ni to ang'o ma doho ng'ado kuom jopuonj go, Crispin? Awinji e yo makare kendo sama owuoyo kod ni pod wantiere gwenge ma Ogembo e kaunti ma Kisii, kama okinyi ma kawuono doho ma Ogembo ong'ado ni jopuonje 7 manyocha omaki kod obila kaluwore kod nyiso nyithindo kanda moro moko winjore kod ikgi kendo rekodgi. Jopuonje 7 go owach ni tibro med geng'negi e tesend obila ma Nyangusu mano mantiere e kaunti ni ma Kisii, kama osobed ka oketgi mopogore gi ndalo 7 man jogo matimo nonro nyicho kwayo doho mondo yienegi otem mondo mi jopuonje 7 go okete tesendno kuom ndalo 7. Kata kamano jang'ad bura kane walose wachno kiny ma kawuono, mano Paul Biwot, man senior principal magistrate e doho ma Ogembo, nowacho ni mi jotim nonro ndalo 2 kendo jopuonje 7 go chano mar duogo e dohono chieng' wuok tich. Kendo nyaka sani tok ka doho nosegolo chik makamano, wadwa sani wachimo skul ma Itumbe DOK mantiere Nyamache, kama bende wachore ni jopuonje 2 kende ma nyaka sani nitiere skundno ka dhi nyime kod puonjo nyithindo, ka jotelo ma ochung'ne riwruok mar jopuonj mano mar NAT bende ose ne ywak ne duol mar ndiko jopuonj mano TSC mondo donjre wach mar jopuonj mar skundno. Nyaka sani nitie mana jopuonje 2 kendo nyaka sani kata japuonj maduong' mano e tije mar skundno kaachiel kod jalupne en achiel kuom jopuonje 6 mawuok e skundno ma nyaka sani ogeng'negi e tesend obila. Omiyo nyaka sani wadhi e skundno wadhi neno ni nyaka nyithindo ipuonjo, kabe ipuonjo adier kata ok puonji, kendo wadhi medo loso kod jotelo mochung'ne riwruok mar jopuonj mar NAT ma bende ochimo skundno mar Itumbe DOK mantiere e gwenge ma Nyamache. Milton. Crispin Otieno, erokamano Crispin Otieno kuom report ma jaber makamano. Ibro medo ketowa e ler ni to weche ochopo kanye kisea e skundno mondo wang'i ane ni to weche ochomo kama nade. Mano ne Crispin Otieno kano miyowa ler mowuok e doho ma Ogembo, kama bende jopuonj minitudo kod keto nyithindo ma hikgi ni piny mondo tim ranyisi mar hera sani koro nitie kaka doho wacho ni gibro bet e od ang'ech kuom thuolo mar higni 2 motelo ne chopogi e doho kendo chieng' wuok tich.